Uyimrenyi kwa Ramogi kama na nyako mwese chegien bedo kodwa Ramogi ke chenro mar dual kama ngiso chimose bedo katimore pachoka antiere ka Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa bange chenro mar dual kidieny mar ariyo obro gombaka gi Kennedy Obuya en jakom mar UDA Homa Bay obro wuoyo kodwa kene dala ma Kisumu obithi penje to koro mayam siasa lokore ni dhi bedo nango mane mbaka mwadhi goyo bange ibedo eru winjo pachi ari adeka uchiel nonone kaka inyalo yudowa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. Mimi sijaenda kwa Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema mimi baki msimamo yangu haijabadilika. Mar duond bura mar ODM Raila Odinga wacho ni jatend piny William Ruto ema ne omanye nikech en akere keke. Ninunue mashini ya kutengeneza chapo na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Jatend piny William Ruto medo chiwo singo ne jodak ma Nairobi ka limbe mare kuonde od buche kaunti ni dhi nyime. Dok masangwenya madwano wawuogo kaka gavana kawadagi. Gavana wuone mwawuogo kwangisa sida mwaneno. Ka a police officer ngamo bedo trained inyalo kawgi match ticket e toll kar mondo migi many weche mag insecurity. Gino lit na Migori County. E odiechieng' mar ariyo joriemb boda e boma ma Migori kod Awendo ng'anyo ka giseyo tend kaunti kuom tiyo kodgi marach. Erokamano gaye mar ODM Raila Odinga oyango ni riwruok mare gi jatend piny Kenya William Ruto e sirikal en mar konyo tieko midhiero masani okwako piny Kenya kowacho ni ne ok odwar donje piny owacho to jatend piny ema nomanye. Owacho magi e kaunti ma Kiambu e nyasi mar rapar mar meya machon ma Nairobi Kimani Wayaki kama oyango ni osenyiso jatend piny mondo ket lokruok e okumba mar SHA kendo duok piny usuru ma ijuogo jo Kenya. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Manandalo machuok bang' keto winjruok mar tich e kind duond bura mar UDA gi duond bura mar ODM. Ogai mar ODM Raila Odinga oganda ma osebedo kaywak ni oweyogi oriwore gi jatend piny Kenya William Ruto kolero ni ok oweyo jo Kenya to winjruok ma kamano en mar konyo tieko midhiero masani okwako piny Kenya. Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto amekuja kwangu. Mimi baki msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Odinga mane wuoye kaunti ma Kiambu e kinde manoyuore rapar mar meya machon ma Nairobi Wayaki Kimani olero ni osewuoyo gi jatend piny maneno ni weche apar mane ni report NADCO ochop kare. Jamaa wakikuwa mshiko na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno 10 yote ni yale tumekuwa tunadai na wakasema watatimiza. Odinga wacho ni midhiero ma okwako piny Kenya ok nyal tieki oko mar sirikal to chuno mondo mi odonjie kendo ochiw lange man kod lony manyalo konyo tieko midhiero ma kamage kama oting'o timo lokruok e okumba manyien mar SHA masani osebedo ka kelo midhiero ne oganda, usuru man malo, akwede mar dhoudi gi mamoko. Hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo ya matibabu iko na shida. Mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe. Si ndio irekebishwe? Mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana. Hata hii ya nyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando. Mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii. Na weka watu yako hapa na hapa wafanye. Owacho ni winjruogno ok en mar yiero mabiro. Kowacho ni jo Kenya biro yiero kendgi giwegi jatelo ma gidwaro to kapok mano chopo ok ginyal beda ka piny Kenya to kethore. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Odinga bende nomedo wacho ni ng'wech mare mar bedo jakom riwruoge Africa AUC ne ok en tho kod kuo kata obedo ni ne ok oyiere. Kata kamano pod obiro neno ni piny Kenya obedo maber. Nilikuwa nasema natakwenda kwa AU. Nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa. Tukichaguliwa vilevile ni sawa sawa, maana tuko na nyumbani. Sababu amerudi nyumbani.
simerudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka ni hami niende Bondo, nikae Bondo. Baba, endelea siendelee? Endelea siendelee? Baba, endelee, si ndio? Mimi nataka tumazuri kwa Wakenya wote. Opoyo siep manenie kind wuon gi Jaramogi Oginga gi familia mar Kimani kopoe kaka jatelo mane okelo lokruoge mag dongruok e boma ma Nairobi, kendo ibiro pare kuom kitelo maber mane onyiso. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto obedo gi limbe mare kar chung' od bura ma Mathare kod Ruaraka kama ne oyange gedo mag kilese kod college ne rowere. Ruto bende osingo nyiewo masin mar tedo chapat milion 1 ne jopuonjre ma Nairobi kaka yor siro somo. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Watu wa Kosovo oye! B4 oye! Kidadhuru oye! Singo bang singo. Vijana hoye! Limbe mar odiochieng' mar 2 kaunti ma Nairobi. Jatend piny William Ruto osingo nyiewo masin mar tedo chapede milion 1 e ndalo achiel e kaka yor siro chenro mag chiwo chiemo ne jopuonjre kaunti ma Nairobi. Chapo! Chapati! Alafu nataka chapo. Sasa ndapika chapati milioni 1. Nitaomba rais anisaidie na mashine ya kutengeneza chapo, si ndio hiyo? Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo milioni 1. Ruto manelore Mathare kendo yango gedo mar kilese 12 sekondar ma St. Teresia okonyo dhi medo shillings milion 5 ne siro sikunno. Ruto bendo yango gedo mar college ne rowere ma Mathare. I am sending you 5 million shillings to make sure that it is equipped properly. We are going to build for you an extra 10 classrooms here and an extra 5 classrooms at the primary school so that we can give the children of Mathare the opportunity to learn. Rais amekuja hapa kwa sababu ya shule yetu ya TVET. Hiyo TVET itahakikisha vijana wengi wamepata ufundi ili waweze kujisaidia kimaisha. Milioni 100 vijana waende wasome hapa kwa TVET. Rais ametengeneza mambo ya mashule hapa Mathare mixed. Ataweka darasa 6 na atawaletea basi 1. To e kar chung' od bura mar Ruaraka, jatend piny ochopo yango chiro manyasani ma Gateway ma Mathare kod Ruaraka. Ruto bende osidho pisi mar jalup county commissioner ma Mathare North e kar chung' od bura mar Ruaraka. Kwa sababu mjumbe wenu Bwana Kajwang aliniambia kuna shule imejengwa hapa. Mnanisikia jameni? Na mimi nataka nimpongeze. Amejenga shule hapa Ruaraka. Na mimi nimekuja kumuongezea madarasa mengine 10 ndio watoto wa Ruaraka waweze kupata mahali pazuri pa kusoma. E kaka yoro medo lango mosruok e kinde kod ogai mar ODM Raila Odinga e kod duond bura mar UDA, Ruto ramo ni Kenya dhi goyo okang' malach mar thegruok kod akwede e kod mirimb dhoudi mapogo oganda. Tumekubaliana kama viongozi wa Kenya ya kwamba tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuache ubaguzi. Kenya ni moja na inatosha sisi wote kama wa Kenya. Mathare, mnakubali tuungane jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Bang' jatend piny William Ruto timo romo mare kar chung' od bura mar Ruaraka kanyakla kod Mathare motele kod jo od bura mag ODM Anthony Oluoch kod TJ Kajwang'. Romo mar William Ruto mano chan time kar chung' od bura mar Isambe motelie kod Mwafrika Kamande olwari e Luanda. Kailie koniliet mar siasa ema chalni omiyo Ruto orem chopo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Roysambu, Nairobi County. Buch jotend migepe opuodho hospital maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mantiere kaunti ma Kisumo mondo bede ngas kod rang'eny mar bad migao. Romo no mono telne kod jatend piny Kenya William Ruto bendo yango ni gedo mar kar romo maduong' mar piny Kenya ma bende ong'ere kaka Bomas of Kenya dhi chakore e jumbe 2 mabiro ka igeno ni biro kete kar romo no e rang'eny mar bago rombe mag piny mangima.
Sirikal bendo yango ng'ao rang'eny mar kuonde tiegruok ma Siaya Institute of Technology, Bumbe Technical Training Institute, Kipsoen Technical and Vocational Training College, kaachiel kod Kisiwa Technical Training Institute nyaka rang'eny mar National Polytechnics. Romono bende nochiwo thuolo ne ikruok mar chako gero apaya mar Rironi Mau Summit e ondamo maromo kilomita 170 machakore tarik 1 dwe mar 6 higa mwantiere ni. Apaya ne geto kete obed kod apaya ng'wen mar kata full lanes mondo konye mar nyamburko apaya makono. Jaga budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango yuago nok mar omenda e apisi mare. Nyakango nyiso od bura mar Senate ni apisa mare osebedo ka imiyo pok matin mar omenda, gino manyalo rocho tije mar ng'iyo kaka sirikal mamalo kod counties tiyo gi omenda mar jopiny. E budget mar higa mar 2025 nyaka 2026 apisa ne dwaro bilion 1.6 to kata bura kod sirikal ne bilion 777. Chris Owino miole maro. Jofwambo kod jo bura simar Auditor General Nancy Gathungu budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango keto e apisas mag sirikal mosebedo ka yako omenda mag jopiny. Apis Margaret Nyakango to yuago kech mar omenda ka olose nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne los budget. Nyakango otomo ywak kendo wacho ni sirikal osebedo ka miyo apisi mare omenda mapuot, gino manyalo thiro tije mar ng'iyo ka sirikal tiyo kod omenda mag jopiny. We have very constrained with resources. So we've been doing the county discipline. So we do 15 wherever can get us. Right now we've just finished 12, and we hope that this is one area that will be better funded, because it supports a lot of other offices. E budget mar 2025-2026, apis Margaret Nyakango ne okwayo bilion 1.6. Kata kamano, od bura ne omiyo gi mana milion 777. Then we have the 25-26 OCOB proposed estimates, and we'll be seeing that those estimates, if you look overleaf, Honorable Chair, you will see the difference that from 704 we had proposed a budget of 1.633 billion. I know many Kenyans don't even know that you have liaison officers in the county level. The liaison officer we have in the county has no furniture in his office. He doesn't have even laptops. He doesn't have the personnel that can even go around and verify some of the things that are happening. Wach mane omako dho senators, Nyakango wacho ni higni 6 nyaka ne miye lemo makamano pok oyudo omenda mar dhi e pinje maoko mar sumo rieko kod jowetene ma e pinje maoko. Nyakango medo wacho ni kata jotich mag bende ichulo osara matin kapuoyo, gino manjawo chunygi kod tich. Ever since I joined the Office of the Control of Budget, I have never gone anywhere. This is my 6th year now. I have never gone anywhere. I have never done any benchmarking. How will you bring our office to the same standard with the best world if you don't interact with them? E komachielo, Nyakango ogolo siem mager ne tend sirikal mag counties kod sirikal mamalo ewi gope, ka owacho nyaka giket mahino mag e chulo gope duto motelo ne chako chenro manyien. Kata odoko ni oganda jo Kenya osebedo kamiye maua kuom tich mare manyangafu mar menyo weche mag mibadhi e sirikal mamalo kod sirikal mag counties. Jaga budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango wacho ni apisi mare jotich gwonyore gi pado kalure kod pok matin mar omenda ma piny owacho osebedo kamiyo apisi mare. Nyakango wacho ni mae nyalo rocho tije e kinde mabiro. Chris Owino, Ramogi TV,
Parliament buildings, Nairobi. Ji abich owito ngimagi e gwenge ma Baragoi bang' jokuo mag dhok monjo gwenge makono kendo kwalo kwan jamni mapok oyangi nyaka sani. Nok mar arita e gwenge ma Baragoi osemedore mohewo dwe achiel e kinde ma jokuoge mohewo 500 ne omonjo gweng' ma Kawap kaachiel kod Kilepoi kendo weyo jokuo 6 kod hinyruok mopogore. Maendi ne otimore okinyi ka ji 2 mohinyore oter e osiptal maduong' ma Maralal kama giyude thieth. Komanda mar obila makono Martin Otieno oyango wachno ka obila ma Akicha okonyo reso dhok 126. Majeruhi wawili jana kufuatia ile vita ambayo ilikuwa pande ile ya Samburu North, na kwa jumla tuko na majeruhi 5 katika hospitali zetu, 3 wako huko Baragoi, lakini wote wanaendelea vizuri. Wako na majeraha lakini they are all stable. Pia kulikuwa na mmoja ambaye wakati anasafirishwa Mara alipata kuaga. So kwa jumla walikuwa 6, 3 wako Baragoi, 2 wako hapa County Referral Hospital na mmoja aliaga njiani wakikuja. Watu wanauana hapa ndio ujinga. Ng'ombe unasikia imeenda hadi madereva wanauawa kama juzi vile Baragoi walifanyika. Kitu muhimu tungependa kuambia serikali ya Rais Ruto atuangalie bana, acha kutupandishia magharama mpaka tunakosa kazi masaa ingine. Sasa nilikuwa naomba tu yani serikali waingilie kati, sababu hii mambo imetushosha sana mafukara. Sababu kila mara mtu anawawa, ng'ombe sinaenda. Sasa hii mambo imekuwa imetushosha sana. Sasa mimi nilikuwa naomba tu serikali waingilie kati wapate kusaidia. Mabus moro e jela ma Kibos otho e kinde mano oyudo thieth e osiptal maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kaluwore gi Mabus e od twechno, Joseph Njuguna ne ogo marach tarik 26 dwe mokalo. Wera ne kaachiel kod Mabus 4 ma itudo gi ng'anyo kendo puko minyaga e kar chiemb Mabus ka bende ne gidwaro ni medgi chiemo. Njuguna bende yango ni ne odwaro mondo owilne kar twech mondo chule twech manya Ururu kata Naivasha mondo bed machiegni gi nagi. Jokene ratich oganda kaachiel gi Mabusu mamoko ratiro ne Mabusu ka bende gidwaro mondo tend od chiw ler masirano. Manen jakom mar komiti mar budget e od bura mamalo Ndindi Nyoro ose kuom tiyo marach kod tende kendo ng'wano omenda matara ne dongruok mar kar chung' od bura mare owuon. Jo od bura notiyo kod thuolo margi e twak ma midhiambo kawuono mar kwedo wach mar akwede e pogo omenda ne counties ka gichiwo siem ne komiti manyien ma yande oyier mondo kik tem kopo gima nyocha komiti machon timo. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. In the last year's public participation, Vihiga, among other counties, had their chance for public participation. It was insinuated that this public participation would continue and all the counties would benefit. But following what happened in the budget committee, and possibly that's why we have changed, or you are changing the leadership of the budget committee, which misuse the clause of public participation. Twak mar od bura nochakore gi liet ka jo od bura simo komiti mar budget kokale telo mare masadi timone lokruok. Our county Vihiga has lost all the roads, all the schools, all the monies that were otherwise allocated to that particular county because of public participation. The Budget and Appropriation Committee went around the country to do public participation. And they ended up agreeing that they are going to use 2 billion shillings to allocate to those counties that they have visited, Mr. Speaker. That amount ended up ballooning to 12 billion shillings, Mr. Speaker. And the beneficiary of that 12 billion shillings is not those counties that public participation was done on, Mr. Speaker.
It's other counties and other constituencies, Mr. Speaker. Manager Komar Committee mar budget Didi Nyoro eseyo kuom tiyo marach kod apise kendo pogo meda mana ne counties moero to kaluwore kod chik. A national polytechnic in a county that was slated to benefit for public participation, getting a meager 10 million shillings, whereas in another county where a member in the Budget and Appropriations Committee sits in, a national polytechnic gets 250 million shillings. Jatend kweth manok Junet Mohamed omedo ni Nyoro nomiyo gineno marach e nyim oganda kuom rem chiwo dongruok machal kod mar kar chungo od bura ma Kiharu. Junet wacho ni ma nikech Kiharu ne yudo pok maduong'. Which member of parliament here can afford through his NGCDF to build classrooms, plaster them, put windows, put roof, put tiles in the classroom, cabros in the... Which member of parliament can afford to do that here? Here are the resources of 100 million shillings, Mr. Speaker, and advertised on Citizen Primetime News. Which member can do it? Can you raise up your hand if you can do that? Kokalo kuom jatend kweth mathoth kod spika mar od bura, committees manyien koro siem wang'gi ni biro kethgi ka girem luwo chike matayo pogo mwandu e pacho ka. This House will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. This constitution, like referring to it, the centrality of this new constitution is equity, fairness, and justice. Committees Simfros Okinda, Ramogi TV. Ai wadhi yumoro machuko dogo bang' daka matin taneno kuseoro te ma Ramogi TV ma endie nan otang' obunga pumbi Ramogi TV ler mang'eny to gima wuoro ni Ruto tiyo kod baba nyowuoyo amoso min oda Masi Atieno mulo nyar Kambwai morita mang'eny agoyo ne familia makumulo erokamano kuom nyuolo jaritna erokamano ahinya. Felix Lando wuod Kanyamnua wacho ni Ramogi ler kendo Ramogi TV ber erokamano ahinya. Ombijani ni malere gwenge mag Kanyakwar kan gi jaoda Sheila Nyarabandu kod nyithinda Daisy gi Gildan Anabeni Orao wuod Kanyakwar erokamano ahinya. Eno machielo kendo ka endie mano babeni Nyakwar Aruna Tela Ken Marakwet Tot wacho ni Ramogi TV mos kendo Ramogi neno malere erokamano ahinya. Maeni Trevor maendi en Collins Obon kata ker mar Chokora Kenya waneno Ramogi TV kan miguye wago mama mosenindo tere odoro kata nyagem wangi kuyo baba tarua kiguye mos na mama na Rosalina Obon nyokongo kawuok miguye erokamano ahinya. Mano Collins Obon odugo bang' daka matin kik idhi mabor ahinya. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo mag goyo tado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 633 833. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Anaparoni wakawe obed nyathiwa. Gimwagolo ka watiyo kode pith gweno, gimwagolo ka watiyo go e puodho, gimwagolo ka ben samwa use ochako kelo mapiyo. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir.
be jal malek mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Waya an wiya nyalo wil kaka anami luor, omiyo in kik idonje wachni sani. Un ji ariyo ong'e loso weche donge an nawacho nunu sani Kushi ok nyal winjo gimoro amora ma un wacho. Nyasacha tem chango nyathini kiyie. Uduto uonge wach moro amora gi Prince to uchung' kode. To mama nana wacho nani ni Seher en ng'at marach, ni en obiro kawo baba na boter mabor. Wachna nyakwara, donge intie gi baba ni? Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV, ndo nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndo nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza. Siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Kendo ni anyuola mag rowere manolal godo kanegi e alwora mar Lake Nakuru pod medo sundo piny owacho mondo tim nonro ewi chal makamano. Anyuola go kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda nochopo nyaka e od bura mar Senate mar chwalo ywakgi ka dwachgi maduong' en mondo mi od bura mar Senate ochuoga put manyalo konyo timo nonro mapiyo moloyo ewi apisas mag KWS miteno gi nek kod lal mar rowerego. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi ler mar wachni. Ne en wuoth nyaka od bura mar Senate kama jogo makedo ne ratich oganda kaachiel kod anyuola mag rawere manolal godo kata onegi e alwora mar Lake Nakuru nochopoe machwalo ywak kod dwachgi mamedo sundo piny owacho otim nonro kendo ne nigi yudo ratiro ne wedegi. Anyuola mar Brian Odhiambo ma ripot yango ni ne okawo kod apisas ma KWS tarik 18 dwe mar achiel higani. Pod nigi lit wirani chal mar Brian pok ong'ere nyaka sani. Min mare Elizabeth Auma wacho ni bedo ni ok ging'eyo chal mar Brian osemiyo gi chandruok ahinya. Wasemanyo Brian, waseandamana to gitamre golonwa Brian kuma nitie. Koro kawuono ne wabiro Nairobi kae kwayo ma seneta ka ginyalo mako lwetwa, ginyalo golo duondgi mondo jo KWS omiwa nyathiwano kata kane ginege to wadhwa iki. Kuom nyithindo, yani ikia kuma idwa chake, nikech ginyisaga kwani mam, wewe upata gidadu kenda kumtafuta, hata leo nikitoka Nairobi sijui nitaenda kumwambia, nenda kuambia mkubwa kama ukweli nimeshindwa kupata babake, jubake ilifika mahali akaniambia sasa basi niache ende amtafute. Chal kama chalo gi mano mar Maria Sami, ma en min Brian Stingo, rawera manolal dwe mar 7 higa 2022 kendo nyaka sani pok ong'ere ni en kanye. Watoto wangu nimelelea kwa shida, yani ile tu ya kuhangaika ndio niwalee. Nimekuja tu, tafadhali munisaidie. Miaka 2 imeisha, hii ni mwaka ya 3 sijaipata mtoto wangu. Peter Porua, ma en wuon Justus Poruko, wacho ni wuode noyudi kosewito ngimane. To apisas ma KWS nowacho ni ne onimo e aora ma Nakuru. Kata kamano, duoko mar bero ne opogore gi gino mane apisas go nowacho. Dwache maduong'
en ni nyaka koro tim nonro mar fwenyo gimomiyo rawere inego kata ilal godo e yo makama. Tukaenda tukafuatilia tukasema tunafanya postmortem, ikafanywa postmortem tukaona siko hata na injuries, ilikuwa imegongwa kichwa pia huku, na tukaona ni kuuawa, si kufa kwake ama si kubebwa na maji, tukaona kwamba ni kuuawa, aliuawa. Duto nochwalo dwachgine senators Okiya Omtata, Dan Manzo kod Mohamed Faki duto manie komiti od bura mar Senate mochung'ne weche chike. E kinde mane otwak gi jofwambo, seneta Mama Kweni Dan Manzo nochiwo pache owacho ni tim mar lal gi rawere nyaka koro rum pachoka. Already one is found dead. The postmortem does not match what KWS said could have killed him. And the one who is missing, who they took away, we are sure they have him. Let them give a hint so that this family can come to arrest. And we want to say there must be an end of abductions in Kenya and extrajudicial killings. Korka kore, Seneta Mabusia Okiya Omtata nomedo ni chenro mar manyo ratiro kod chwalo dwach anyuolago e nyim od bura mar Senate ibiro tim e yor ler. Paro mabene nosir kod Seneta ma Mombasa Mohamed Faki. And I assure you that we are going to make it an open, clear process where we shall leave no stone unturned. Yes. Forgive the cliche, but when we turn those stones, we will look under those stones and we shall tell it all as it is. Tumefanya inquiry nyingi Nakuru. Wakati ile damu ilipopasuka, watu wengi wakafariki, tulifanya inquiry, open inquiry pale Nakuru. Tumefanya nyingine za extrajudicial killings, na ripoti zetu zote ziko wazi kwa yule ambaye anahusika lazima achukuliwe hatua. Maneno ya Magrawe Manola Godo Malek Nakuru oyudo rachgi kata kamano makden rachsoga pod ma ochuni kedo chal makama odhi nyime pachoka indi oken ranyisi makare Kenya e nyikidi Romo TV Nairobi. Familia modak e gwenge mapiyo osebedo ka pongo kinde ka kinde kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho keto kenge mag geng'o piyo ola e kinde ni makoth osechako chwe. Maendi gidwaro mondo tim motelo ni chwe mar koth mapek ma igeno e kaunti no kod gwenge mamoko pacho ka. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mar wachni. Koth mapek ma igeno e pacho ka juma ni kalore kod lendo mosegol kod piny owacho ka okalo kuom bad migaono mochune koro kod lwasi osekelo kibaj ne familia ma odak gwego mapiyo ula osebedo ka pong'o e kinde ka kinde. Familia go mogeng kaka mago mag Modi, Nyora, Angugo, Sido kaachiel kod Konyango maduto giyudore e subkontinent ma Nyatike gin mago masani koro dak kod luoro kalore kod koth mapek ma igeno. Kata kaka nyalo timora sate asiko mana ka loko udi mag minwa mamo gi babo eno satho unge kamwatie wachalo mnong'eche modak wiya wan kitabu sana. Priska Chieng Moth en achiel kuom oganda gwego mag Nyatike mapiyo osebedo ka daro e kinde ka kinde. Modi madakene pirie mbata nigi nyithindo madhi sikul ya jo skul oleo ya wa kanisa kwanyal dhi kanisa Modi secondary primary. Achieng wano sekale chandruok mathoth kalore kod pi mapong' e higa ka higa. An owuon an e liare nyaka ne pi pong' nyaka chuora ma Chieng Moth no pi ogolo oko manyocha aluongo mana jomoko mogo duoko nago gi simiti an mane liata na aonge sendi mukondo tupa ilambiki mimi asena hata hela aonge sendi manyalo ng'iewo go lo. Jomodak gwenge mapiyo osebedo ka koro pong'o higa ka higa ywak ni piny owacho kosebedo ka keto kenge makare mar konyogi e geng'o pong' mar pi mabende osebedo ka koro darogi. Kata bed ni moko kuom oganda osebedo ka koro tudo pong' mar pi kod kar purno Malwa Irrigation Scheme, maneja ma kar pur ni Isaac Munga to koro wacho ni ma ok adieri. Mosechando jogweng' ni kuom kinde malach to en gi chandruoge mang'eny ma kochak ni wacho sani aparo ni piny ema nyalo lil. National Irrigation Authority okaw jukumu mondo olosnwa daige kata channels ma pi nyalo chopo go e nam kaka wadwaro. Wayawo gi aula ko mondo ka pi obiro ma koth to ok wabibedo gi problem mar flooding mwalo kanyo. Kata sani endi nitiere ting' mosechako chodho wang' aulago. Mwongo wani moko kuom yorego mag nengo mag oganda ma oting'o kunyo kuoyo gin moko kuom gigo eko ma osebedo ka koro kelo pong' mar pi e kinde ka kinde e gwego mag Nyatike. Dieri mantiere en ni pi mar irrigation tok nyal timo flooding kuonde. Pi matimo flooding en pi mar koth maga malo Ndhiwa.
pi maiduogo pi machando jo piny mwalo kanyo ok en pi mowuok e aora, en pi moa e nam kaduogo chien. Gimomiyo piny kanyo kethore ahinya bende gi pigno en ni jo piny kanyo nyocha osebedo ka gitimo sand mining. CSR diking wasebedo kwatimo negi diking and en gima watimo kero oganda go madagi go los grupo ji maongo mana ke dwaro mondo koro piny ancho koro kunyige ulimo manyalo tero pi nyaka nam lolu donjo wacho mondo ngiwa kak wachano mondo yawo gini odhiaka na ego wa ya tano kana aro ni jogi ono dek is updated peri ki chudo moko to kae to raw biro nyono to after 3 to 4 days pikalo kadonjo e kor mier wadwaro daik ma upgraded. Higa ka higa malo familia 600 mawuok e location ma Central Kadem e subkondo manyatike osebedo kadar kendo dhi kuondego mag jot nikech pong mar pi. George Juma, Ramogi TV, Migori. E odiechieng' mar ariyo ohala e boma ma Migori kod Awendo oserochore bang' joriemb apiko bago ng'anyo ka giwacho ni tend kaunti ma Migori sandogi. Joriemb apiko go nogeng'o apaya ma Kisii Sirare. Bende giseyo gavana ma Migori Ochilo Ayako kuom rem chopo singo mare mar riwo gi lwedo kendo medo osuru ka peinit ma gitiyo godo to kethore kabisa. Gibuogo mar dhi nyime gi ng'anyo kaponi sirikal ma Migori ok owuoyo kodgi kata obedo kodgi piny. mondo wawuo okelwa polise mobede tol kama watimo wajua ka polise motelo koro wadagi wacho ni jok masangwenya madwa wuogo gavana ka wadagi gavana ne mwuogo kongita sida mwaneno gima timore wuono ok gima ber Migori County kane Raila wacho ni wuoyo jok tamore wuoyo nobedo gi shida gima kasha ya kabisa police officer kama inyalo kaw gi mach tikete tol kar mondo mi gimany weche mag insecurity ino lit na Migori County kar ni wuok kodwa we Baso di yumro machuoko dugo bang' dakika matin ikidhi mabor ahinya to rote maruka en dakika 6 nono kaka nyalo yudowa wacho ng'o ber ma Evans Yuga Wasonga Wood Nje Amor Anakuru gi Cyprus Nyambok gi Rosemary Oyuga erokamano ahinya mano Evans winjo Ramogi maler e piny obedo mokue mano Yugi Joseph wacho ni wakotieno kasewe erokamano ahinya Malawi Adori Anrenya aneno Ramogi TV yo makare to imosona Eli erokamano neno ka pod nitiere Chris Maya Magwar wacho na wuoro polise malal gi ji erokamano ahinya kuom ote mari mijaneni ka tedo ma osodo alright erokamano ahinya osodo Winnie kawuok Awendo awuoro piny Kenya ka en migoye mabus matho erokamano ahinya Winnie koro wadhi yweyo moro matin waduogo bang' dakika matin wan gi weche mag tuke kaso wadhi dhi e dalawa ma Kisumo mondo wang'e kwa nyalo go mbaka gi wendowa modhial miluongo ni Kennedy Obuya jakom mar UDA Homa Bay kik idhi mabor ahinya. Subscribe to the Smarter Bundle. Dial *544# or get my Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call, Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Naparoni wakawe obed nyathiwa gimwago ka watiyo kod pith gweno gimwago ka watiyo go gimwago ka ben samwa use
kitugo mari. Yo moro momedore. Pepsi, that's for more. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoni wae maduong' kata e siasa en Daniel. Kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod duot nochaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Munditwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogro Pogre, Chemo Mantire Genyadi, Chemo Namni, one tere kwa dare mopogore, one gi lobster, one tere gi prawns, one tere go kela, one tere gi oyster, waden mondo waket gi mesa, wapujere kaka itedo gi kod kaka ichamo. Garlic butter, garlic temiola, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetire koda chiemo mamoko magingere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi dutote wakeluni e chenoni mar tedo gi chiemo. Ramogi TV and odds Mario Verdutote. Shalom. Ako kaero seher no kata matin. Itie chieng mora mora, ma seher no sega chwanyi. Iyo sega wang kodi. Osega goi. In wachno. Onge gimarach motimona. With the WRC Safari Rally 2025, Red Fisher and Feel the Road. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno.
talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. E kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj thum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pogope, tich ang'wen, Rio Kinyi, kod Sharon Ong'ao. Kick by. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwore gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ji, gen ni majiwo ji. Koro kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Jothurwa euse gombo mar ng'eyo kaka cham iko nyaka chop kaka chiemo e mesa. Ibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, Kick by. Negin sigendni lakini aningene samini bazuma najichwali tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo adwa ne maber ko kama ne okothi maber Ona ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ng'ende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Farma wan go mar music mar som. Riwruok Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich saa 2 okinyi, Kick by. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Idwa gori adwa timo ni manda mano maduonge kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensia jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo uwa. Oduong' ne polisi. Yes, ayuri. Pape. Nyarkochia
Tich Abich ka Tich Abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayangoni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka kendo yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Sharon Now kod Cleophas Oluoch e chenro kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka Tich Abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Sora nyalo weche mag tuke kapok wadhi go mbaka gi Kennedy Obuya, jakom mar UDO mabe aneno ka osedonjo dalawa ma Kisumo kanyo wagoyane mbaka mar tuke mondi. Nyayo Stadium biro bago tielo mar 2 mar tuke adhula e kind team Kenya Junior Starlets, jotugo manyiri ma hikgi ni piny ni higni 17 gi Uganda Teen Cranes, tugo mar manyo otiko tuke mag pinje duto. Tiyo gi alap ma Nyayo mosebedo ka olor kuom kinde nikech gedo madhi nyime motelo ne tuke mag CHAN gi AFCON en ranyisi ni riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika CAF nigi yie ni tich otim makare alabno. Junior Starlets mitayo gi kocha Mildred Cheche noloyo Uganda gonde 2-0 e tielo mokwongo mane obagi alap na Vikubo Stadium. Loche tielo mar 2 ma ibago Jumapili mabiro biro miyo Kenya thuolo mar donje tielo mar 3 kama gibiro rakore gi jaloch e kind Cameroon gi Ethiopia. by different January Sodonya ne kidienyo mar 2 mar duol modhi e achiel kachiel nyaka dalawa ma Kisumo kama Kennedy Obuya nitiere en jakom mar Homa Bay UDA. Kamano ahinya kuom wasiche gi. Ageno ni winja maber, aneno ka koth bende chwe dala Kisumo kanyo endo. Winja ni to Ken wacho nang'o. Ken erokamano kuom wasiche gi, ang'eni ni mabor. Thuolo mar UDA chalo nade kaluo kawuono? Erokamano wadwa Trevor Pija. Agoyo mosaiya ne joinjo marwa. Bende asemo Kisumo kaka wuono koth nyidho kendo chwe maber. Ipenja nang'o nuona ne penjo na cha? Apenjo ni thuolo mar UDA chalo nade kaluo kawuono bang' mosruok e kind Raila gi William Ruto. Erokamano, UDA nigi thuolo malach moloyo kata before. Wan kaka jo UDA Luo Nyanza region wan gi ilo mathuth ahinya kuom riwruok mar broad-based government e kind Migosi Raila Odinga kod Lange kod Ker William Ruto, men jakomwa kendo jatendwa kaka party leader marwa. King'iyo mbele chien kacha wadwa Trevor liet ne nitiere e kind jogo ma jokanyono mag ODM kod jogo ma wan man jo UDA e gwenyruok mar paro mar kaka itayo siasa makaluo Nyanza ka. Omiyo wan broad-based government ni waneno ni it's a blessing in disguise kendo wamedo masire, wamedo rwako joluo duto, jogo mani ODM gi chama mamoko manyalo yie riwo walwedo gi med riwo walwedo nikech most importantly en dongruok mar Kenya kod oganda maluo. Ken moko kuom jokanyo mag UDA waseneno ka bayo weche kendo chako kwedo winjruok mar Raila gi Ruto. Ma nyiso ni jokanyo mag UDA chunygi nigi to moro koso dibed ni ne ok okawo pach jokanyo. Chiro ka chiro
dala nitie mone. Wane jo UDA, we stand, it's a united democratic alliance. We believe in the spirit of alliances. Omiyo ng'at ma subscribe to the ideologies mar UDA gi leadership mar Dr. William Ruto aliye gi kaka party mar tayo en gi ratiro mar pache mano ok onyiso ni UDA ok nyal dhi mbele gi guidance gi leadership mar Dr. William Ruto kod jogo mo believe in his leadership. Mane omiyo one we respect the rule of law, the spirit of multipartyism. Jogo duto ma jokanyo ma pachgi ok mano ratichgi. But mathoth ni UDA is more united e Luo Nyanza ka kendo wan gi ground maber mar medo go mbaka kwasero joluo kod jogo modak e Luo Nyanza ka mondo donje chama mar UDA. Kawuono Raila ne ni Kiambu kendo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ema nodhi manye en noko dwaro donje sirikal. To wacho ni nitiere rem mang'eny e sirikal ka SHA ok ti, usuru mijuogo jo Kenya ni malo moloyo, omiyo gigi te nyaka kuong tim mondi. Tijni notamo jo UDA kosen wach mano? Trevor, nitiere leadership gaps mane jatendwa William Ruto no admit kane nitiere bura kod vijende mar GNC kano wacho ni nitiere rode moko e sirikande. Onge dhano ma onge nyao, waduto wan gi teko kod nyao marwa as individuals. E piny ka be gimose los ma is 100% onge. Gimoro kamoro nitie gata malo moro mar nyao mare. Mano ero is against enough ni oyie rwako paro mar jo Kenya duto mondo mi Kenya dhi mbele. Migosi Raila Odinga nigi ratiro mar wacho ni William Ruto ema nodhire. Ok ane rach mar William Ruto dhir jakom Raila Odinga mondo mi osum paro nikech Raila Odinga en statesman man gi higni mang'eny e tayo siasa, e tayo piny e higni mang'eny. Nikech en a resourceful mind, ok ane richo kuom William Ruto dhiyo mondo pick his mind e kakiriwo oganda ma jo Kenya. Mano mi adwa mana medo seyo joluo mapingo riwruok mar William Ruto kod Raila Amolo Odinga ni mana kaka waseneno gima dhi mbele sani, waneno ka nitiere oganda moko matemo chocho it kod kiko itwa ni William Ruto koriwore gi jakom ni mano ero onge dongruok madhi mbele. Akwayo gi muolo ni wayie wa riwruok ni a benefit of doubt mondo mi wang'e to riwruok ni paro mar Raila wacho ni odwa chiwo ka paro go nyalo miyo Kenya Kwanza government nyalo miyo kuonde ma jo Kenya ywak ni gi ng'ur ni ok tim maber nyalo kare kuso ok nyal dhi kare. To koro mano nyiso ni achiel kuom gima ne Raila wacho ni winjruok ok en mar 2027 mabiro higa mar 2027 mana masani. Ponono ni ODM ok oyie tiyo gi UDA higa mar 2027 mano dong' dhi ng'ado tiyo jo UDA yiero no. UDA en chama mano los 2019 to kampeni higni 2 to loso sirikal. William Ruto gi Lange gin joma osebudho e siasa higni over 25 years madhi higni 30. Ok wan welo e siasa mar Kenya ka gi democracy practice ma Afrika. Wabiro dhi mbele ka wa adjust kendo wa evolve kaka emerging issues mawuok. But most importantly, one very willing mar tiyo gi jo Kenya duto, obed jaduong' Raila Odinga kod Lange, obed kabila mane, obed jachama mane. Gima wa believe in ni Kenya onego bed united. Ogendni te mosebedo ka ywak ni nyono gi kendo gionge gi ratiro, gionge gi representation e migepe te mag sirikal. Migosi William Ruto yawo nafasno. Koro en nafas mag jogo duto moneno the gap mar konyo jo Kenya mondo mi oriwre kode mondo mi kony jo Kenya.
Keni wacho ni gini en mariwo ji te to waseneno kae od bura kae ndie committees ma joma ne chalo joma chungi jatend piny jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua chalo ka gimi gole kombe mag committee. Gini riwo ji te nade ka jomoko to nitie machal ka gimi kwedo. Jogo mariwo Rigathi Gachagua committee policy te mag the plenary mag the arm of the legislature. For example, ka intiere gi migawo maduong' ma committee maduong' kaka mar budget. Ere kaka ng'ato moko believe e paro mar William Ruto. Moko believe ni William Ruto onego beni extend government mondo keti broad based. Nyalo telo ne committee motel implementation mar policy mar the effect broad based interest. Mano ariwo paro no kabisa jogo maluwo migosi Rigathi Gachagua moko believe no longer believe e telo mar William Ruto. Omed golgi kabisa mondo jo Kenya ng'eny mane od bura kata mana Kenya mama sawa ma pod nyalo replace gi mondo mi tiyo ne jo piny e committee level ma extend to the legislature plenary mondo mi odhi mbele. Ken tire jok magamago chalo kaka kwedo Kenya mabe gi ywak sani ni jo Mount Kenya chal gineno ni ondhog gi e sirikand ni nikech gine mane go ombulu mang'eny to gini be machal ka gimi kwedo gi. Trevor, onge jo Mount Kenya mosekwedi. Kenya kwanza leadership hotel ne gimigosi chien kacha jalupo ne Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ne gigwinyore e paro. Tadiri manduka ni neno ka Rigathi Gachagua nodwa bedo jamahati. It is on record maparo ni nyalo access gi jo Kenya be. Ko wacho ni sirikal margi ni en sirikal man gi shares. To kendo wacho no keto mitego e dhood mar ikulu mar od ker. Kendo en gi checklist mong'iyo ni to nikelo kura nade mondo mi koka tokni mondo mi chiem. Mano en ranyiso mar akweda mamalo. Omiyo Rigathi Gachagua kod Lange manokwongo nyiso jo Kenya akweda. Wacho ni jogo moko go kura onge gi ratiro mar yudo services ma wuok sirikal mar William Ruto. Mano miyo adwa wacho gi teko ni bugo mane gikunyo ema ginyumore gibede bugo no mos. Kane pok wach mar mosruok e kind Raila gi Ruto biro, bende nokawo pach jo UDA makono to ne giwacho nang'o? Jo UDA makono wasebedo gi consultation. No nyiswa wan bende wajo Kenya who are of sound mind. Membership marwa ma UDA onge nyathi mathin nikech political parties, Register Political Parties Act wacho ni ng'atno manyalo bedo jakanyono ma chama nyaka bede ng'atno ma jahigni 18 man gi ID ma Kenya. Therefore, one majority mag jo UDA man koni gin jogo mar of sound mind manyalo make independent decisions mo gibedo coerced onge achuna mora mora. Mane momiyo wacho ni wan jo UDA maka wasebedo gi duol chien kanyo kendo pod wabedo gi duol migo gotieno kod odiechieng' kwa poro wach ni to e piny Luoka gi Kenya as a whole ere dongruok mwadwaro. Mano miyo wan wa conform gi development madhi mbele mar riwruok ma UDA kod ODM. Sirikal nyicha une ma un godo. To sani koro nikech osebedo broad based dire joma ODM makoro donje iye ka. Bende nitiere jo moko mane gi ich wang' moro ni girwa ni koro jomoko dhi bire koro marwa ni dhi kawe miyo jomodong'. Nikech ang'eni sani upango yiero mar kor gwenge dwe manyien Nyanza kanyo. To budhi pangoru nade mondo bed gi teko kaka ne un godo chon cha koso sani koro weche dhi lokore. Kaka nyisi kacha odwa Trevor wan jo UDA sani koka wan gi teko
mbiwo mang'eny nikech chon joma nochako UDA ka nomiwa nyinge magalagala moko machalo kaka dhoga nwa dhogo gala. Sani mago gin gik morumo nikech waduto wa subscribe to the leadership ma William Ruto. Omiyo wan yiero wabro dhigo mbele nikech mane gima katiba wacho ni chama te nyaka tim party grassroots elections mondo bed gi representation kuwuok e polling station nyaka county level nyaka national level. Ma en migawo mane wachako higa mokalo, to kaluwore gi ng'ukruok manotimore mar ng'anyo mar GNC nwachungo yiero ni sani kendo luonge wadhi timo yiero kendo man gi kwe kendo maber kabisa. Wan kaka jochama waonge gi intention mar nego teko mar chama moro amora e Luo Nyanza ka. Wan bende wagombo mana go mbaka nikech siasa kod chama ni en mana chalo yie midhi gode nam. Wambe UDA waka en yie wa mwadhi gode nam. Trevor, sama yie osego e dho nam okelo chiemo, onge ng'ama yiero chiemo ni ma owuok e yie mane. Mane wan kaka wan jolupo mag jo UDA wagombo oganda joluo machiemo nigi komed mana konyowa twang'o gogo mondo bed motegno maromo chiemo. Gimed konyowa ondho yie mar UDA mondo bed yie mok rwak pi mondo kwadhi nam jolupo wadhi nam to duoge dho wath ka gin gi teko kendo gi yie ni yie biro duogo mago gi chiemo n'oganda ma yie ok olwar. To ok gima miyo penjo no ken en nikech ji ong'eyo ni yo mabegiri kucho mar go stronghold mek ODM. Ka koro sa yiero chopo hie dong ji bro dwaro ni ODM chungo jogegi to umbe udhi chungo jou koso koro dhi bedo nang'o nikech koro chalo ka gima piem e kindu unu wegi. Trevor, wabro cross that bridge kwa chopo kanyo, but adwa nyisi gi teko kendo gi chir ni wan waonge buok. Wabro go mbaka onge kamondikier katiba mar Kenya ka ni a section mar Kenya makama katiba opogo ne chama makama ma gine magin gi ratiro matimo yiero kod telo. Kenya en a multi-party democracy. Ja Kenya mora ni ratiro mar chiko ite mar participate e development mar gero chama mora mobedo registered e piny Kenya ka. In that spirit, Trevor, wabro medo go mbaka kuonge kod luoro kod joluo gi jogo modak e luo ka mondo gimi gidonje chama. To ma wadhi timo mokwa ko has ng'ama dhi ng'iewo onge, ok wabi ng'ine ngum, ok wabi bole wach. Wabiro wuoyo gi kisera mamalo ka ok wago korwa mondo mi oganda ma joluo gi jodak mana alwora ma nam lolwe ka odonje chama mar UDA. Kochopo 2027 wabiro bedo yudo direction mowuok e leadership marwa ni to yiero wadhi approach gi yo mane. Nitiere ji mang'eny mawacho ni ground odagi jatelo William Samoei Ruto. Biyie kodgi kosidagi. Erokamano Trevor. Kenya ka onge ng'ama obedo gagged mondo kik pache. Ni neno migosi Ruto kawuono kano magare. Neno kaka jo Kenya wake gi sigalagala kod sironyo mamalo. Kaka nitie jo mang'eny mawacho ni William Ruto ok ti maber. Kaka nitie ji mang'eny bende mawacho ni giyie kod telo mar William Ruto. Achiel kuomgi en Odinga kod Lange. Giwacho ni kabe moko. Kano Limuru kawuono jakom nowacho ni nyawo tiere gik moko ber. To gigi ok nyal los gi kichunge tok chiel. Nyaka jikon logie mondo gigi olosre makare Kenya. That is what we believe in. Ojende nitiere mapok oyie gi wach miwacho no. Un be un go ojende e UDA ukato giwacho nu nang'o. Ka koro giwacho nu pach jo ojende wegi. Adwa nyisi ni in the case of Homa Bay County, Trevor, wan osetimo yiero. Wan gi structure of leadership ma UDA mowuok from polling stations te mane e wards te ma Homa Bay County. Motelegi at the county level go wadwa Kevin Ouma.
adwa nyisi ni pok wayudo bedo moro amora kata ng'ur moro amora ka wuok kuom vijende magwa mag jo UDA ni ok girwako wach mar broad based government. Kaponi nitie dho ofiswa ni nono, warito mondo mi gikelnwa, wabiro winjogi, then wabiro advise accordingly. To seche mowuoyo ni nitie joma ywak ni wach mar SHA ok ti, okumba mar SHA ok ti, joma dwaro housing levy bende ijuogo ji pesa mang'eny to pok omi ji ratiro ni odni iyude koso ok yude. In ka koro ing'iyo gini sie nitie joma be wacho ni payslip mar ji otong' ma koro ji onge gi pesa ma be mane gima gidwa reso, mano campaign machielo mar Kalonzo Musyoka gere. King'iyo bende nitie adieri kata matin e wechegi. Adwa nyisi ni onge gima timore maber, Trevor, maliet ok obede. Rome was not built in a day. Adwa mana miyo jo Kenya man gi ng'ur nafas mondo gichiw pachgi ni ka gineno kaka okete ne structures mar infrastructure mar SHA kod mar affordable housing, gineno ka kelo pek. To gin paro mane? What is the alternative magichiwo? Koso ging'ura ang'ura gimoro amora to gichiw paro mar loso gini e yo maber manyalo konyo jo Kenya kaka ginene. I believe ni Migosi William Ruto en ma is open-minded, orwako paro mar ng'ata manyalo dhi, is accommodative. So adwa kwayo joma chalo kaka Migosi Kalonzo Musyoka gini kod jok man gi paro bila machal mare ni giwego koko e social media kod TV kende, gikel a documented alternative infrastructure mondo migepegi ji obed piny mondo ng'ini to idea mar gini, is it better than idea ma William Ruto? To mane manyalo bedo amended mondo mi jo Kenya odhi mbele. Erokamano. Wach mogik miwacho ken ke janeno ka sakoro ma wawangwa jo piny makoro pachgi chunygi go kibaji inyalo nyisogi nang'o ka koro watieko. Erokamano Trevor, adwa nyiso jo piny gi jo winjo magwa duto ni jo kama thuolo donje ko. Kenya kae marwa onge Kenya machielo. Kata obedo ni seche moko iro ng'eny ahinya, manya uru kako moko manyo tuwa kete mondo machugo mondo iro rum mondo mi kwe obede, to kama ji obede gi paro moriwo paro mana kaka Migosi Raila Odinga oseyie mondo mi okonyo wariwo paro kaka wan jo UDA. Jo Kenya te gini ok manya timo kendwa, wakwayunu umiwa miluongo ni a benefit of doubt, miwa utam kung'adonwa rieko mondo mi wayud solution mar tero Kenya mbele. Mane kwayona. Ken, erokamano ahinya kuom miwa sechegi, ang'e ni ringo matek ahinya mondo ibi e studio kanyo timonwa maber, waduoko erokamano jaduong'. Mano Kennedy Obuya, jakom mar UDA Homa Bay kawuok kodwa e dala ma Kisumu, ondoko erokamano ahinya. Mane kama wawe chenro maro mar duol saa 3 George Bati Dadi Kul biro duogo ka, an kaka pile nying janding opang nyaka achi dono bijat ochapes. رمضان ده حياتي، رمضان ده سمايا مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. لا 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 لا. رمضان ده رحمة من ربنا. Our big dreams start small, and with every hand that lifts, every word that guides, these